Chiegni kendo, jopur mag oduma e gwenge mag Sagama sub-county ma Nyatike ywago lal kaluwore koda lee mag bungu moting'o ong'eche koda kaachiel kod ogwang' masani omonjo puothegi kendo ketho oduma. Jopurgo koro ntiere gi luor ni gidhi bedo gi kech nimar lee go koro orocho keyo margi. Joy Juma nigi siganano. Higa ma okalo thoth jopur mag oduma e wodno ma North Kadem to ahinya gwego mag Sagama e sub-kono ma Nyatike ok noyudo keyo maber nikech midhiero mathoth kaka mano mar oro ma bende koro okel kod lokruok mag kor lwasi. Winyo nitie kama iluongo ni kware, mago be golo ketowa gi rito ma ka ok irito maber to oduma ok ti. Kachako gik ni koro oduma ogik kama koro idwa chame, wachak wayudo kendo ka ong'eche, chiewu, ogwenge bende biro e iye ka nyaka ondiegi. Kaluwore gi kademwa ka, maisha tek nikech chieng' rieny kopo ni koth ochwe kama mwaneno to warito ni mondo mi obi okonywa. Kata bed ni thoth jopur ne odok dala kod lwetgi nono, chunygi ok ne otho kod pur ka higani ng'enygi ne omedo pur mondo gine ni gibedo kod chiemo moromo e kindeni ma bende koro bech oduma koro dhi malo. Geno margi e higani en mar bedo kod keyo maber kaluwore kod koth ma osuche moromo e gwengego. Kata kamano, genogi koro dok piny kaluwore kod monj mag lego mag bungu ma oting'o ng'eche kaachiel kod ogwenge ma nyaka sani koro ketho odumbgi. Legi tiekowa e yor cham, e yor chamo jambwa mwapidho machalo rombe, diek kaachiel kod gwen gimako. Chiemo gotieno ma ok inyal nenogi kidhi e puodho gokinyi tiyudo ka puodho odong' duk oduma oridhi oket piny. Giwacho ni thothgi oketo mana genogi duto e pur mar oduma ka bende gintiere kod luoro ni dek gibed kod pek e chulo kata omendano mar somo ne nyithindgi kok giyudo keyo maber. Nageno ni kanyalo yudo oduma, nyathi ka nyathi ateronega oduma gundi 4 kuom nyathi ka nyathi nikech apuro eka 6. Wuono aneno ka nyathi ka nyathi kata achiel ok bi romo nikech ong'er osechamo te. Higa mokalo ne gichendo to ok ahinya kaka koro sani. Sani to koro wat giluongo jowetegi nyaka ma Uyoma gibirogo. Wang'eyo adieri ni e pinywa mar Kenya nitiere kech kabisa. Kendo kejni osebedo ka chamo ji. To ka koro jowa osepuro malich machal kama, to da ok ber ka koro le ma sirikal nigi teko kuom rito nyalo biro mondo oketh cham jowa machalo kama. Jopur gi koro dwaro mondo koro duolno ma ochung' ne lego mag bungu koro okaw okang' mowinjore. To kwa dhi nodhi ritogi, giwinjo muchwa ok gibi. To kwa dhi mier to gichamowa gi migolego. Koro iyudo ni le minyalo riti kod KWS koro we kwaya kwaya tieko chamb jopiny. But what I can assure, hii area ni kubwa. We want a communication with the elders and chief to give us information. Ywak ka otende kod le mag bungu maketho cham ok en mana mano ero ma igolo kod jopur e gwego mag Sagama kende, to kata jopur mathoth ma bende koro puro e alwora mar Nam Lolwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar limbe kod lee mag bunge Penina Malonza oseyo jodak mayor